Kamachielo, do mamalo chungo chenro manyien mano mar siro somb jopuonjre mbalariany nyaka winj bura mane ochwal negi kendo gigol ng'eto margi. Burano ne ochwal tarik 13 dwe mokalo kod riwruok mano mar riwruoge mag Kenya Human Rights Commission, Elimu Bora Working Group, Boaz Waruku kod riwruog jopuonjre mano kane giwacho ni chenro no odino ne thoth jopuonjre madwaro mondo mi oyud kony. Ng'uro osebedo ka igolo ewi chenro no kawuok kuom jokanyo mopogore moting'o nyaka jopuonjre mane kwedo telo mantiere kanyo, telo mopogore opogore mag siro jopuonjre magiwacho ni ok odewo ji te. Jang'ad buche Chacha Mwita, jang'ad buche no owacho kanyo kanogolo ng'eto no ni kideki kata ni gideko timo kamano kaluwore kod deko mar apisa Ton Jenner, jatend migawo mar somo kod KUCCPS chwalo obokegi e sama kare. Burani ibiro winj tarik 16 dwe mar 12 kama jokanyo bende biro chwalo wechegi.